to in kod ngire Governor Anyang' Nyong'o ang'o ma diwach ni kusiemo to wacho ni maendi gima kata wambi wanyalo kwano ni mato watimo ne jopiny. Trevor penjo ni osepenja godi mang'eny tapani mbi sepenja gondalo mo kata sani kod tiyo mapenje na duoki kendo foda duoki sani ni county ma Kisumu iga ka iga chiwo report okay mar gik masetimo okay kendo luongo ji to the center Kisumu to governor chiwo report in front kata mbele ngoa county assembly ka speaker gi ngoa gi joge nitie gi jimu kuone mopogore okay omiyo gik mosetimo to ng'eny kendo nyalo kwano gi to kanyal tiko kwano gi ka nikech ma iko radio maraboro okay and iga ka iga osebedo ko chiwo report ka media ka Ramogi achiel kuom gi nitie to jala bango nitie mano mokongo mar ariyo wan gimlengo ne huduma mashinani okay wadhi kuom jopiny more like gima jo interior team milengo ni jukwaa ya usalama to jopiny wuoyo kodwa kalori gima gineno iwinjo mano in each and every ward and then again obiro kodgi to the what to the county omiyo wasechiwo report every single year mar achievements ma Governor Nyong'o kendo report go nitie okay mariga ka iga to kidwa na wachi bana nyalo wacho mapiyo gik mang'eny ahinya mang'eno osetimore county ma Kisumu mabende neno okay king'iyo weche mag thieth kaka ranyisi ne wawacho in one of our think tanks ni wadwa bero Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital nekech kama nyo osekete gi Governor Nyong'o to gi administration mare nyo yudo status manyien mar level 6 makoro sani na ngoa en parastatal madhi konyo piny mangima koro wan kod thuolo mar bero hospital machielo mondo chope rang'iny machalo gi manche Jaramogi ne nitie miluongo ni KCRH kata Kisumu County Referral Hospital koro mari modon watimo ngoa mondo mi waber kamiluongo ni Victoria okay ema koro walose center mar sickle cell and bone marrow transplant okay mawani gi jo hospital miluongo Fortis to gi Nairobi West Hospital okay to ing'eyo ni weche mag sickle cell e pinywa mar Nyanza kocha incidence ni malo moloka mora omiyo mano dhi konyo jowa mang'eny ne wawacho ko wadonjo na dwani mondo wabed gi a functional theater okay a sub county ka sub county nyakach kane wadonjo kaka ranyisi nikech kune miae kata ni homeboy ne onge any functional theater sani papondi nigi 2 theaters okay achiel were dedicated to women nikech koda ni mondo wayut mondwa kaluwore ga ngoa ni gidhi manyo gidhiro nyathi ya bedo gi mayash okonego bed a death sentence for example and then machielo koro konyo ji masamoro nyayudo kata mana accidents okay molotiwa mamwalo mawuok kindo bei kadhi katito to theaters go theater makamano ni Ahero theater makamano ni Moroni theater makamano ni Chula Imbo in Kisumu West theater makamano ni Kombewa ne onge gachon omiyo sani mondo ibi to the center mana koro chuna nyanya ketimango nyakibi chon wa oparo kimlengo ni a hub and spoke model hub koro nen Jaramogi and the spokes again the different sub county facilities makwano ni go koro gimotamore kanyo kende mitimango emikelo malo and then why investment in a military system yeah ma ika gimoro timi to kise oro wach the nearest ambulance chopo mondo mi okawi ne nitie got maduong' ahinya Kisumu kanyo maniluongo ni Kachok tinde okinene kanyo okay no watch another affordable housing the first affordable housing mar Kisumu by the way then county driven Makasembo is not national government it is county together with a pension fund okay kopogore gi Lumumba gi Anderson mabende sani gero kano wabiro Kisumu ne onge port kanyo nitie mana thuonde ng'ogeni sani kidhi Kisumu nitie port nitie meli maduong' mar MV Uru 1 MV Uru 2 an joma penjo pokano gimoto Kisumu ba woro gi awuoro en siasa to sena